The promises they made, they are being fulfilled. Bang bedo ni chenro mag somo ne obedo gi ng'ikruok e mbalariany no kendo jopuonjre ne okoso somo kuom kinde malach. Jopuonjre mbalariany ma Moi koro wacho ni gin gi geno ni chandruok machal ka ma ne ojukogi no mar bedo ni nok ginyal dhi nyime gi chenro mag somo kaluwore gi ng'anyo mag jopuonj ok ochak bi timre kendo e skundno mondo mi giyud thuolo mar dhi nyime gi chenro mag somo yo makare, kendo moko bende ne dwa ni mondo rwak ogudu onego bed ni koro timo mano ka koro giluor ni gima kamano kobiro nyalo chak kelo ng'ikruok maduong' mokalo ne weche mag somo. About the signing of the return to work formula and about the terms of that, and this is because of the perennial strikes and the recurrence of disruptions to their learning, and actually they are just hopeful that we do not have to experience a repeat of the same, because there is a culture here at Moi University, a culture of strikes, a culture of disruption to learning. Right now we have some first years who were admitted on 26th of August. They are wondering what is going on, but maybe they have seen some sort of light at the end of the tunnel. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.